Odhiambo matarika par kod ariyo dwe mar abich gana ariyo prariyo kod abich nyakoram Gajwanga kao thuolni mar wakie chenro ni mar oimore waikoni weche manyien kama bende nonro pod dhi mbele kotenre kod nek mar ja od bura ma Kasipul Charles Mondowere aka wuona chich no chwalie doho kama timore nyakoram Gajwanga kaunti nogono ma Homa Bay bende nonro dhi mbele kotenre kod monj ka report mar monj mano ochiw kanyo gi jalup gavana Joseph Oyugi Magwanga bende wachore ni no monji magi duto waikoni chenro ni mar oimore nyakoram Gajwanga parni kaka pile aroko pachila yo marote machuo kenari ade kauchiel nono kabinde wantie live Facebook Ramogi TV K inwema X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magethu ndweche. This attack is not only alarming but deeply troubling. The investigative authorities should take this matter up very, very seriously. The County Security Committee has this morning dispatched a team of investigators to the scene. Tendarita ma Homa Bay ojiwarita ne jalup gavana Oyugi Magwanga bang' ywak ne ngimane ni kamarach bang' monj mar nyamburko mare. Gavana Gladys Wanga bende oseyo monj makamano. As has happened in the past, where Kenyans disappeared and their bodies were found in all manner of places, who were abducted in what you said, all of them have been brought back to their families. Jatend piny Kenya William Ruto koro wacho ni jiduto mane otekie kinde ng'anyo mag Gen Z osewe thuolo e kinde ma joked ne oganda to kod report makamano. The first, second and third and fourth persons shall remain out on bond on the same terms on condition that they will not interfere with the witnesses. Doho golo chik ni obila ma itudo gi nek mar Baby Samantha Pendo kik nyon moko kuom gwenge ma Kisumu ka nonro pod dhi nyime. Arwa Kenya dichiel kendo nyakoram Gajwang chendo enoimore wantie gi jaloko Wilson Ochuka nyinga Lydia Okeyo. Jatend piny Kenya William Ruto sani okoni joma ne olal godo e kinde ng'anyo mag rawere mag Gen Z oseyudi kendo duoknegi familia magitimore ka riwruoge makelo ratiro mar oganda to kwedo wachno kendo okoni ji mathoth pod manyo familia magi manyaka sani pokone. Jatend piny olose kar jot mare e kinde limbe ma jatend piny Finland Alexander Stubb kaka Walter Nyambaga leronwa. E kinde limbe mar jatend piny Finland Alexander Stubb pachoka e kama ne gichopo girimiti kod Kenya nyayo dongruok mag demokrasia. Ka ema penjo onyolore motenore kod kaka Kenya ne orakore kod ng'anyo mag rowere mag Gen Z e kendo ka ema jatend piny William Ruto okoni jok mane ondhi e kendo lal godo oseyudi kendo duokne familia magi. Kenyans must not, as has happened in the past, where Kenyans disappeared and their bodies were found in all manner of places, that will not happen under my administration. And all the people who disappeared or who were abducted in what you said, all of them have been brought back to their families and to their homes. And I have given clarity and firm instructions that nothing of that kind of nature will happen again. And that it was my commitment as I became president that extrajudicial disappearances of Kenyans will not be part of what we are doing as a nation. Kata kamano, kokalo kuom jokendera tich oganda, Hussein Khalid wacho ni jatend piny William Ruto onge adiera kata matin e kendo kata nyaka sani nitiere familia mathoth ma pod manyo jogi mane ondhi kendo lal godo miro. Nyaka kawuono report manyocha ogol juma mokalo gi riwruok mar Missing Voices ne oyango ni e higa mar 2023 e kwan jogo manolal godo ne oromo ji 10, ranyisi mar 55 kipimo kod ji 55 mag higa mar 2024, ranyisi mar 450. Bende mana bang' piny Finland yango tudruok mare kod Kenya e weche mag somo, jatend piny William Ruto oko ni sirikal dhi kawo okang' ne apisas mag Kenya mane oyudore mibadhi mar koto jopuonjre mane dhi yudo somo e piny Finland. Kata kamano, jatend piny Finland oyango ne wach midhiro mane okwako jopuonjre mane wuok Kenya e kendo chope pinye en wach mawendo kuome. On the first one, I don't know the specific case, but of course, anytime there are delays in students entering Finland,
I find that to be quite unfortunate. Fortunately, we have a very good university system which attracts a lot of students, and I would hope, of course, that in the future we get more Kenyan students as well. But any kind of delays and hopefully students not getting stranded, in my mind, is unacceptable. I'm happy that there was eventually, it was a very unfortunate situation, and some officials in Kenya are undergoing accountability mechanisms to make sure that whatever happened to those students, whoever was involved, are held to account. But on a positive note, the universities in Finland were kind enough to accommodate the students. Kenya ochopo winjruok mar somo rieko e weche mag siasa to kod manyo kwe kind pinje ariyogo. At the multilateral level, we reaffirmed our shared commitment to a rules-based international order and fair, inclusive financing for sustainable development. Climate change, forestry, development, global health, technology, economy. And I'm sure that countries which might be far away but still in the same time zone will have many opportunities to cooperate. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Wadhi Homa Bay, Jalup Gavana ma Homa Bay Joseph Oyugi Magwanga koro wacho ni ngimane ni kama rach kaluwore kod monj mowacho ni notimore e rangadala ne Otieno Manyoro. Magwanga bende wacho ni osebedo koyudo siem e wi ngimane nyaka ne jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were negi e giko dwe ma okalo. E report mane okwongo kwa kombui Otieno Manyoro, Jalup Gavana ma Homa Bay Joseph Oyugi Magwanga ne olero gigo mano otimore ne jofwambo. Ne abiro dalana ka tayudo information ni abedo trailed. Koro kayudo information abedo trailed, koro alweyo yo mane owinjore be na lo. Monj makamai Magwanga wacho ni obiro manandalo adek tok kane oseiki mane en jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were ma bende ne ochiel gi magina. Liel ma bende Magwanga ne okoriwe. Chakre liel ne nitiere ruma mane dhi round mogik nyaka sama koro nogik ma pesa mana oro mar liel noduogi. Commissioner ma County ma Homa Bay Moses Lilan oyangoni ne oseoro jotim nonro e alworano mar nono matut kotenre gi report makamano. The County Security Committee has this morning dispatched a team of investigators to the scene to conduct thorough and comprehensive investigations into the circumstances surrounding the incident. We wish to assure the public that the Deputy Governor is safe and in good health. And indeed, we have spoken to him, and we have also advised him to take statements with the DCI. Lilan bende okwayo Uganda ma Homa Bay mondo were kod fungo weche ka okwayo ni omiyo bila nafas mar timo nonro. We strongly urge all leaders and members of the public to remain calm, refrain from speculation, and desist from making reckless or alarmist statements. It is essential to allow the investigative processes to proceed independently. Governor ma Homa Bay Gladys Wanga oseo monj makamano ka okwayo Uganda e county ma Homa Bay mondo nyakue ka bende okwaya pise matimo nonro mondo kas timo nonro makamano. Homa Bay, we have recently faced a tragedy, and I have also seen reports of an attempt on my deputy governor, attempt on the life of my deputy governor, and I want to say that the investigative authorities should take this matter up very, very seriously and expeditiously and investigate and do it thoroughly and as soon as possible, so that we don't get to a point where we face what we have just seen. County ma Homa Bay osebeti nyong'ong e kinde mokalo kaluwore kod ang'enge mag siasa. Achich maitudo kod goyo lisasi aching kendo nego jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were Isaac Kuria
doho ng'ado mondo mi koro lorne kuom ndalo 30 e kinde manonro pod dhi mbele. Magitimore kinde ma jasiasa ma Kasipul Philip Aroko mabende en achiche burano ochwale doho ma Milimani kendo doho no ng'ado mondo mi omed dinne kuom ndalo 7 kaka doho ma JKA nyocha oseng'ado. Jafwambo Cynthia Onyango no chopo JKA ka report no hiyo machal kod mae. Bang' meko mare boma ma Isebania e tong' mar piny Kenya kod piny Tanzania ka otemo chikore otego mag obila mag okwach kich, Isaac Kuria Chege omolo e doho ma JKIA winjo kwayo mar okinde mag okwach kich e nyim jang'ad bura Irene Gishobi. Kaluwore kod okil John Tago ma ochung' ne okwach kich, owacho ni okwach kich ni kod tipo modhuro mag wang' dede manomaki chieng' mane onegi Ong'ondo Were ma oripo okwach kich rang matut mar fwenyo neno mabiro yudore magibiro chopo e doho e kinde ma doho yienegi. Na kurekodi statements za washahidi wengine mheshimiwa kuhusiana na hii kesi. Mheshimiwa, pia kuna several hours of CCTV footage mheshimiwa. Saa mingi ya CCTV ambayo mchunguzi wa kesi ataweza kurejelea ili akaweze kujua zaidi kilichotendeka hiyo siku ya mauaji. Kaluwore kod kwayogi, jang'ad bura Irene Gishobi omiyo okwach kich thuolo mar ndalo 30 mar medo dinone Isaac Kuria Chege ka gidhi nyime kod timo nonro margi kendo burano oyang ni biro winj kendo tarik 12 dwe manyien. And with such kind of allegations and the public interest that this matter has elicited, it is important to ensure that the respondent is kept in custody for his own safety and time within which tempers will have cooled down. Consequently, the application by the applicant to detain the respondent at Kasarani Police Station is hereby allowed, but for 30 calendar days, to mention on 12th of June 2025 to confirm the outcome of investigations. Kamachielo, jasiasa Philip Nation Aroko, mabende en achiche ne kachielo nogo mar Ong'ondo Were, kawuono ochopi e nyim jang'ad bura Alexander Muteti mar doho ma Milimani bang' okinde mage kwayo doho mondo chope doho bang' meko mare ma juma mokalo. E burano, doho golo chik mondo med dinne Philip Aroko kuom ndalo 7 kaka doho ma JKIA ne oseng'ado e kinde ma nonro dhi nyime. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Ogai mar apisas mang'weyo maling'ling Nordin Haji ogolo siem ni nok mar omenda ma iketonegi e budget kidek chwalo kendo keto kamarach korka weche mag arita kwe. Kolose nyim komiti mar od bura e weche mag arita, Haji wacho ni owinjore med jiwo budget margi mondo konye tawo chenro mag winjo muya mag njore mathoro timore e thur kae. The current threat environment we are facing, honorable members, is very dire. A lot of people in Kenya do not seem to understand that apart from Al-Shabaab, we have more than 5 other countries that have been destabilized, and those threats are not going to go anywhere else other than in Kenya. The proliferation of small arms, every other day, we have to face that. In Ethiopia, as you know, there's the Oromo Liberation Army. They are occupying part of our territory, and we are forced to deal with them. But if you look at the kind of equipment that we have as a security sector, it is really wanting. And I think as a country, we need to decide whether we are serious and whether we want to ensure that we are giving the security that Kenyans deserve. So against your requirement and the allocation that you get, you actually almost get an entire request from BPS. Kwa dhi mbele ni moko kuom jod bura kawuono yudre kinda paro ariyo kendo piny no chamogi bang' yudo ka pisegi mantiere kar bagoro maduong' ma KICC ne ogo kiful main bang' rem chulo omenda mag kodo utego magitiyo kaka pisegi. Jod bura nochuno mondo mi odog pacho ni mar tend tawo tije mar KICC ne odagi yie yawnegi. Wota Nyambaga ntiere kod natho. En mudho mandiwa mane omaka taro mang'ongo. E kendo kawuono onge tijo od bura moluor. Kiful magin jorit omoke dhoudi nyaka mag tucho puyo to kod bolo wuoyo. Ranyisi ni onge donjo kamora mora ne jo od bura ma pisegi nika. Mane otim kod tend KCC e kaka yor lero ni duol mar bunge PSC
osirem chulo rent mapise mag jood burago mayudore KCC. Jood bura mane omondo ya pise mag KCC ne orado mana kod jorit ma ok losi ka ema omako mos e dhoute mag KCC e kage dwaro ni nyaka chul pesa mag rent mag giduto. Jood bura mane piny ochamo bang' yudo ka pise mag olor utingo Dindi Nyoro Makiharu, jakom komiti mar budget ma en jaod bura ma Lego Songa Samuel Atandi, Babu Owino ma Embakasi East, Loron, Makisumu Central, Stanley Mudhama, Malamu West, kanyakla mar jood bura mane odwa neno ka winy moketh utegi, utingo seneta ma Nyandarua, John Methu, e kind mamoko. Jotije od bura man kod apise mag KCC ne odok pacho e ka kundegi mag yiengo geche ne odong' nono kamano. Od bura osebedo ka dwaro ni mondo KCC omigi thuolo moromo nyaka pesa yudre mar chulo omenda go ma ok otamgi dhi nyime kod tije mag apisi. E kata kamano e kwayo ma kamano chal ka gima olwari e lwanda ka tend KCC e dwaro ni mondo bunge chulgo wi mar ot nono tapise gi pod biro mana bedo kod kifunde dhoudi. Kokalo kuom duol mar bunge mano PSC okone KCC ni gisekasore kendo chulo omenda maromo $134,000 e kendo gowi mar $50,000 modong' ok owinjore olor ne jood burago apise maggi. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Duol mar jodolo mag din Islam SUPKEM onyiso josiasa mondo owek donjore chenro mar chugo duol matayo yiere pacho ka IEBC. Jakom SUPKEM Hassan Olinado wacho ni chenro mar chugo IEBC nochakore makare nyaka sani kendo kwayo od bura ni opuodh ji ma owal mondo mi duol no ochak tich margi. One of the issues raised by a senior politician is that there should have been further consultations within the dominant political class before the president announced the nominees from the list presented to him by the selection panel. We find this suggestion absurd because constituting the selection panel itself was a very participatory, negotiated and consultative process. Tumewatagua panel kwa maridhiano, watu wamekubali juu ya panel. Sasa imekuwa watu wataka kuzunguka. Hii ni kutia tashwishi. Domo malo golo chik ne obila manodonjege gi nek mar nyathi matin Samantha Pendo mondo kik nyon kama nek mar nyathino timore gi alwora mare machalo kaka Nyalenda, Nyamasaria kod Nyawita kaka yorno ni ok gidonjore e bura makamano. Do bende ogolo chik ni achijego kik bed gi tudruok mora mora gi anyuola nyathino kod joneno e burano e kinde ma joyal bura loso chenro mar Rambun. Duol mochung' ne chiwo arita ne joneno mong'ere kaka Witness Protection Agency igeno ni koro biro chwalo ripodgi kapok jumbe ariyo rumo. Burano ma tudo bila ng'wen gi nek mar Baby Pendo ibiro win tarik 28 dwe ni. Mr. Edward, so Mr. Mutise, you have seen. Therefore, pending prebail report and I-4 affidavit to be filed, and any other party filing pleadings through the DR Criminal Division within 7 days, the first, second, and third, and fourth persons shall remain out on bond on the same terms on condition that they will not interfere with the witnesses, they will not tamper with the evidence, they will not leave the jurisdiction of the court. Dakika na paga birio nyakura mgajuang bang sadek marotieno chendo eno imore hero kamano kumedo ketera Mogi TV. Jana maus ngege nyisa kachani enti suri karungu ketera Mogi TV genko Daktari David Oyer mar sukari industry gimora hinyagi chendo. Pastor Collins Odindo wacho ni entire chendo maro imore wachako kodwa kacha rameny pinyo wacho ni poko loko TV poko mulo remote. Karakamaro nyenje jatan piny wacho nwa ni jomage manolal kod jenzi kendo negilal kod gi kagen kod ketho mane. Wadwa ng'e adier kamondo jo Kenya obed thuolo. Omiyo wasomo kata Joanna Boro 31 nyaka 32. Mano jadolo Pastor Collins Odindero kama na hinya. Mandela Oniala mar Kibiri Ward Barabunge Center wacho ni entire budho kaka pile, wacho ni omabet gi kanyo to kwa dwaro lamo gik matimore ne ji dhinjao Kenya te hasa hul. Omiyo kwayo kui Makende County Mama Bay. Jaro soja nyisa ka shani entie kodwa gen kanyo gi
Gor Mahia patron Maradik Engineer Mike Musa Tiego Obote Woda Sembo Saila Woodmbita Gidhuro Kanya Gibishop kaeto wacho kanyo ni en Green Army Chief Gor Mahia 001 okwajo thurwa ni wagoru siasa mamuol nikech kwe en gima ber kabisa lokamana ahinya jaro. Pastor Jumorundu wacho ni Jalup Governor Joseph Magwanga wacho ni ogoyo mos ahinya kuom monj mare mano timne kendo kwajo Kasipul mondo obedie mos. Kasipul wacho ni dwaro lamo gitem mondo gihore mano ote mano mo ore kanyo gi jadolo. Aneno Kela Luoch Jakiranda wacho ni entiere kodwa kaka mano wacho ni Kenya ochomo kure ma jotelo koro yuago ngimagi ko raia kaka gin to koro gidhi timo nang'o ka jotelo ma koro yuak. Chal ni wacho ni sirikal koro ridia chike to moloyo walam Nyasaye mondo miye morit piny Kenya. John Apidi aneni kacha in bere. John wacho ni enti umoja Nairobi County wacho ni wacho mabe dwaro mar Ruoth Nyasaye kaeto wacho ka ni chal ni Saitan modonje chuny oganda mathoth weche mag monjo dwa bedo e mang'eny en gima bende koro bonge ma oganda giko kwe county ma Homa Bay. Aneno bende Kajus Jakoduol kantie Matangwe sa kwa Bondo. Alex Oguso nyisani entie Karaten Kisumu. Sharon ntie Mombasa. Chris Nyakwaro Luoch ka huyo ntie Oruba Migori County kaito no bende kanyo otikae mochwalgi Jacinta wachoni oseketera Mogitivi nyaka no achak twakno. Faith Mzomo mwalimu kantie Malindi wachoni loud and clear entie kodwa chendro. Kaita eno ka Omosh margi father. To wachoni entie Umbei Kiliti gimora hinya Giramogi TV. Carol Steve wachoni eyo makare uwinjewa eyo makare ahinya gin Gochieng Favor Stephen gimora hinya gi chendro. Ano bende ote mar wakili Anne Nyoremo wachoni ogone Nyasaye erokamano kuom ngima Jalup Governor mano ko hinyore kaka mano gidwaro ni mondo tim nonro makende kotenre kod report mano gol mar monj makamano. Wayo matinya korom ga Juang med oro ote magi Ramogi TV chendro enoimore. Waduogo manda kama chokende. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Nyoro gotieno an nang'eyo ni hera en ang'o. To kawuono an aneno hera no kuom wenge owadwa en ohero niti. Kowuok e chuny boma ma Nairobi machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tidhi yudo tich ka. Kendo in gi duol e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Machiegni kendo Nyakwaro Juang chendo eno imore wadhi mbele gi wech manyien.
Piny Kenya nie thuolo mar 3 e piny mangima e pinje mamond liete kod chuo liete pod yudie chandruok kod midhiero kowuok kuom anyuola. Magi biro kaluwore gi weche mopogore opogore kamore wolaro mwandu lowo kaachiel kod nyithindo. Kaka jafwambo marwa Judith Omondi leronwa, riwruoge mopogore opogore obago romo e boma Nairobi mar biro kod paro mag chik makoro biro rito ratiro mag mond liete kod chuo liete e pacho kae. En miyo ma mbaka ne osebedo e it jopiny kuom kinde malach. Sylvia Gula chili eliare higa mar 2012. Ninanyanyaswa sababu sina awat. Sylvia ne owe kod nyithindo matindo bang' tho jaode. Chandruok ne ochako neno bang' tho mar nyathine matin. Bang' tho ne nayudo nyathi moro. Koro kane nyathi manayudo bang'e ne nosetho, nokelo tungni kinda gi jodala. Mane gitamre nyathino ok nyal ike dalano, amany kamitere gi ndalano ok idware e liete. Tago erokamano ne chief nodonje mane giyie mo oik nyathino. Koro tok iko nyathi, anyuola nogoyo bura. Ne bang' iko nyathino gidwa nena dala kanyo. Chandruok ma oseyuare magikone owito dalane. Sylvia sani odong' e pap maonge kar dak. Ka nyithinde to oketi e skunde ma idakie gi joma chunygi ng'won. Kana dhi e kibarua, giamua gimuko na ot. Koro bang' kinde matin ne wakonyre mana e rabolo. Ka koth chwe, wan mana kanyo. Kadhi kata mana e kot, iwinjo ni duoguru chieng' makama, duoguru chieng' makama. Kama kes dhiye kama oae, akia kata action mora mosetimore tok kesno. En mana tere iye no, gidhi uduog to gimoseng'an kata nochulo to timang'o to onge. Chandruok mar Sylvia ket kod mag mon mamoko ma ochopo e romo mar choko paro mar chik mabiro bero ngima mond liete kod chuo liete. Romo ma obagi e boma ma Nairobi kendo biro kawo ndalo 3. Part of the problem that widows especially suffer is that they cannot access justice because they are either no court or they are too far. We've initiated under JLAC an initiative that each constituency must have a court. But because the judiciary keeps saying they don't have money, I got a way out. And the way out is this. I am the first member of parliament to approach the judiciary and tell them that I am building for you a court. Romoni oyawa yanga kod jatend migawo mar kit chwech Hannah Cheptumo ma ogolo report mayango ni piny Kenya okawo namba 33 e piny mangima e pinje makedo kod mond liete. In Kenya, it is estimated that the population of widows is 1,149,115, making an estimated percentage of 15% of the population in Kenya and positioning Kenya as the 33rd country globally where widows face a harsh environment, and the number keeps increasing by the day, considering what is happening in the society. Bang' romoni paro mag loso chik mabiro rito mond liete kod chuo liete ibiro chwali od bura, gino ma igeno ni dhi kelo lokruok maduong' e laini. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend migawo mar chenro mag nam kod mwandu manie Bwolo, Ali Hassan Joho, okone piny owacho dhi nyime kod chenro mar bero lwasi mar nam kod alwora mage e yor gayo taka kaachiel kod pige mochido mamol e nam. Joho mane loso Mikindani, Mombasa, bang' sidayanga kar chwalo pi taka magedo mare no sir gi riwruok mar UNEP kod UN Habitat. Okoni kopogre kod jiwo ler e nam, jopur bende koro dhi yudo ni mar pigno koro ibitigodo e puothe. Jambetre mar EU e pacho kae Henriette Jija mabende ne oyuoro kanyo koni chendono bende koro geto kedo gi midhiero masiko kaluwore gi wach mar lokruok kor lwasi. Gini mar chenro mag pur kod pith kaachiel kod nyayo tuoche. For irrigation, Chuda Creek and Mikindani mangrove ecosystem from toxic effluents, reduce methane emission and safeguard public health. We need to replicate and scale up the existing wetland
and to bring out innovative ideas on how we can further utilize the construction by the construction of these wetlands. Can we recover some kind of a gas which can be used by the communities? These are further innovative ideas which we need to work on. Itaweza kusafisha cubic meter 2,000. Mombasa nzima ni zaidi ya cubic meter 200,000 na tukataka hizi ni lazima tuwe nazo karibu 150 katika Mombasa nzima, ambao uwezekano ni mchache. Pili, hapa tuko katika ule mlima, kwa hivyo ni ile gravity, yani maji yanashuka yenyewe. Kuna mpango ambao kwamba tunaufanya. Papa manyien Marco Pere Papa Leo odokne jofwamb weche ka onyiso sirikende mondo mi howe thuolo jofwambo ma osemaki kuom tiyo tijgi koloso gi jofwambo e log tich mare ma Vatican City. Papa Leo wacho ni ochung' e achiel gi jofwambo kuom manyo adier ne jopiny. Odwaro ne pinje orit ratiro mar wacho pachgi. Allora di ribadire oggi la Chenro mag wuoth norochore apaya ma Webuye ka dhi Malava kaluwore gi ng'anyo mar jotend jopur mag niang' makwedo okang' mar kodesa kambi mar Nzoia Sugar. Ng'anyono no gibago bang' jaket mwandu e bwo kambi mar Jaswant Rai keto koke winjruok mar kodesa kambino kuom siling bilion 5.6. Giywak ne yande doho osechungo chenro makamano. Wakati huu vile kiwanda ya Nzoia inapeanwa, mimi nasema heko kwa serikali. Kwa sababu mwekezaji huyu anajulikana, ako na tajiriba ya kulipa wakulima wake kwa wakati. Tuko na hao watu ambao wamekuwa wakikula katika hizi viwanda na kufanya zirudi chini. Ndio sasa wanapinga na wanataka kutumia watu wetu vibaya. Atasaidia hizi shule kwa sababu mgao wa serikali tu kwa shule. Kweli schools are struggling. Mabibi zetu wameenda sababu ya kukosa pesa. Tumelima miwa na hakuna chochote chenye tumepata huko factory. Tunamkaribisha Rai kwa mikono yote mbili. Na mambo ya wanasiasa kuingilia mambo na Nzoia, sisi wote tunasema hapana. Nimepeleka miwa yangu Bungoma, Nzoia, miaka 2 imepita bila kulipwa. Nimepeleka West Kenya, hii ni receipts nimelipwa nazo. 1 week nalipwa. Sisi tunataka pesa iwe kwa mfuko. Hatutaki vitina ingine na vingine. Kama ni mpunge, yeye anapata mshahara. Lakini wakulima tunapata kitu gani? Jolony weche mag pur dwaro mondo mi piny owacho kod oganda duto ket maine geng'o lal mar chiemo ka ochakore puodho nyaka chiro kaka yo maneno ni chiemo ma oromo yudre kaunti ya Migori kod piny Kenya mangima. Gikoni jopur kod piny owacho nyaka koro keto okenge makare mag konyo jopur geng'o lal ma gikone to kelo nok mar chiemo e pacho kae. Joma nigi ler koya kaunti ya Migori. Lipot yango ni atamalo 40 mag chiemo ma ipuro e piny Kenya lal. Ka ochakre puodho nyaka e chiro, gin mapod thiro keng' mayudo chiemo moromo e pacho kae. Lal ma chiemo kochakre puodho nyaka e chiro be nyaka sani koro kwako kaunti ma Migori. Tend kaunti ma Migori kautenre kuwego moko mago mag piny owacho sani kotiyo kod jolony e weche mag pur ma ong'ere kaka agripreneurs mar chopo ir jopur kendo puonjogi ka ginyalo geng'o lal mar chiemo. Jolony weche mag pur wacho ni ka opogi kod keto maine pur mondo chiemo yudre moromo e kaunti ma Migori. Maino bende koro nego keti e geng'o lal mar chiemo kochakre puodho nyaka e chiro. Iyudo ni samoro time mane wagolo chamcha koth bende nitiere.
Ae kodhno bende ketho kaka oduma, oganda to gi top. Lal mar ariyo nyalo bedo through tuoche. Chon nineno ka jopurwa kao cham to ole sto e dier ot. Iyudo ni ng'ich mar dier ot cha mako cham, to cham mang'ich osemako ka japur ok nyal tere chiro. Chuno ni eda opukgi omi gweno cham kata okotim go gimoro amora. Janet Omolo ben jaloyo wechego mag pur kendo tiegruogno mar Cereal Growers Association wani thoth jopur pok obedo kod lony makare e yore mag geng'o lal mar chiemo ma gipuro. Japur be samoro onge ng'eyo, onge gi knowledge ni to ere kaka onyalo timo mondo duok food losses gi piny. Watemo mondo wapuonj jopur ni kida golo chambi e puodho, ensure ni in gi tandarua moro maber. Tipedhe puothi kache chuny puodho kamoro, tidiro bando kaka ore kacha. Ibo yudo ni sama kori ting'o tandarua cha, yudo kata ni in gi gorogoro moko 3-4 mana dhi lal e ilo. Omolo wacho ni chiemo mathoth lal e kind seche ma jopur koro keyo kod kindeno ma ikene dero. Itimo gimoro amora maber, to ere kaka isto giki gieki. Samoro kata stoni noendo olil in the sense that oyieyo nitiere iye kanyo endo. Onywandore sach waonge gi infrastructure maber mar storage kanyo bende kelo losses. A good example is on rech. Migori kae wang'e ni ndalo ma koth chwe to rech bende tho, tiyudo kidhie chiro kacha tiyudo ka omena nendo puki nikech kaka omena ne nyalo tuo ne en shida. Bedo ni jopur mathoth onge kod gige keyo ma oting'o tandarua kata ogunde mowinjore gin moko kuom gigo moskelo lal mar chiemo e kindeno mar keyo. Iyudo ni ng'ato kao cham ogolo e puodho, kata samo oridho cham e puodho, okao to oketo gima ne lo. Tiyudo ni sama koro japur oting'o chambe dhi go dala, iyudo ni cham koro nitie moko madong' e puodho, mago losses machakore kaka wachako golo chambu e puodho. Lal mar chiemo mathoth bende koro biro e kinde ma oganda tedo chiemo mathoth ma ok ginyal chamo duto, kendo thoth chiemo go ipuko ka oganda ojiw mondo koro ted chiemo mana ma ginyalo chamo ma gitiek duto. Ted chiemo moromo ma ji nyalo chamo. Wawe bedo families mang'eny iyudo ka otedo chiemo to chiemo mang'eny iduogi puko. Kanyo bende wadhi asara. Ka opogore kod keto kenge makare mar geng'o lal mar chiemo, ka ochakre puodho nyaka chiro, jolony e wechego mag pur bende koro jiwo jopur mondo koro ti kod lony manyasani manya konyogi e nyuolo chiemo moromo. Wakulima ambao wako Migori County wanahitaji mafunzo ya karibu ya kuweza kuwastawezesha kuweza kupatana na mbinu mpya za kilimo na upanuzi wa soko ya mazao yao. George Juma, Ramogi TV, Migori. En thuolo machielo nyakorom Gajwang' wakao yo machielo kapok waduogi mago mag tuke. Asingo kao pachi mondo wagoe kodi mbaka. Noka Ben Gura kantie Eldoret wacho ni en gima wuoro en tang'a timore Homa Bay County. Wacho ni unjo timie nonro kuom monj mar jalup gavana Magwanga mondo miyud gino mane otimore. Gor Cliff wacho ni winjo loud and clear. Kaka mano kwa Homa Bay ni gibed motang' nikech jachien chal ne timo teaching practice Homa Bay County mano pach Gor. Enock Waswa wacho ni mora ahinya gi Ramogi TV. Morina Guny nitie kod Ete Junction en bende nitie kodwa e chendo. Julie Odianga wacho ni mora ahinya gi madhi mbele County ma Homa Bay. Francis Omondi nitiere Awendo Soni Rinya. Elisha Odhiambo wacho ni nyago weche gichopo ne geyo makare ahinya. Eno kod ote mar Benta Charles kantie Karen Nairobi wacho ni nitie kodwa. Kaito Habat Otieno Chanda wacho no yie ni weche kaka dhi oken kaka no ganda gino. Nano bende Simon Ongwe wacho ni en bende entiere kodwa e chenro. Fatma Diambane ni kacha in bende. Felix Adenya ntie Sindo Mwalo gi min gi min Onda Aroni mora ahinya gi chenro. Vitalis wacho kacha no oluwo chenro gi sani yo makare. Siasa masani koro dhi marach ka jotelo ok dwar tiyo ne oganda. Siasa magigo mathoth gima gikonyo go oganda bende tin. Wacho kanyo ni wachore kata wach njore ma Homa Bay wacho ni onego bed ni ng'ima long'o
kapok odhi matut kaka chalno nyalo dhino nikech bunde koro dwaro tiyo marach okomoro goda ahinya. Erokamano ahinya kuom pachi Vitalis. Kaka pile wacho ni wakao pachi ema wago mbaka koro tem samioro ote igol pachi mondo wawinjie kaka paro kotenre kod wechegi mwachiwone. Yogo Viki wacho ni proper protection mondo mi koro ketne jalup gavana ma Homa Bay kika temre kaka osebedo kotimore kinde mokalo. Erokamano ahinya. Eno bende ote mar Elisha Odhiambo wacho ni en gima rach ni jonjore osieko kendo koro timbegi kelo luoro mathoth ne oganda. En gino ma bende koro kelo wich bar. Nivo Georgia nini kachain bende kachiel gi Jack Jawarianda wacho ni wach mar monj mar jotelo ne koro bwogo jo Kenya. Oyo matino dogi mago mag tuke Nyakorom Gajwang. Collins Omondi bende nyisa kacha ni wacho mabeni omako dhoge. En gima onjo bedo ni koyo ng'iyo matut. Oyo matin kik idhi mabor. Craving an extraordinary escape? View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Bese penjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonwa senge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni anadwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Machiegni mago mag tuke. Jaloch mar lig mag Wakeni, lig mar FKF, ibiro yango gi kod ratok team mar Ulinzi Starlets me points 3 dute tugo e kindgi kod Zitex Sparks. Kamati mar piem mar lig no nomiyo gi points go tok ne maka pil kendo winja pil ka gigolo ng'eto. Ulinzi nodonjo ne Zitex Sparks kuom ne yie mondo mi jatugo Bertha Omita tugnegi kata obedo ni ne pok opuodhe kod FKF. Kamati no oyango ni ng'ieo kendo ndiko jatugo ne team mar Sparks ne okotiki kaka dwarore kendo lesen ma pod okochiw ne Sparks mano mane gae tugo ne Sparks gi kinde no.